Nyakora moge jwango ya ore kendo machiegni wantie kar kae chenro mar mbako romo chakore saa dakika osekalo 7 tok saa 3 mar okinyi ma kawuono ka wakelo ni chal mar fwambo gigo madhi bedo ka loso weche manyien odiochiengni ma kawuono mano madhi bedo kae ka waluoni achiel kachiel ma jofwambo magwa bende osewuok oko mar luwo kendo dhi bedo kae ka waloso nigi achiel kachiel adhi bedo kata e chenro ni nyinga Cleophas Oluoch Kisumu Kanyakwar mokeo nyaka sango machiegni wachako gi manya kora moge joma bedo kae bende ka warango ni kendo waluwo yo machiegni ahinya ma en ng'anyo ma bende ochiw ndalo 7 mar mondo mi ochaki mano ng'anyo mag jotije matiyo e paw ndeke ma pacho kae kora moge jwang ma yangore ka ni Kenya Association mano Kenya Aviation Workers Union bende koro chiwo strike notice margi mar ndalo 7 tok mano gidhi bedo ka gichako ng'anyo margi ayanga giwacho ni nitie gik mathoth ahinya ma sirkal kaachiel koda ka duolno mano mar KCAA bende ok oseduoko kata ok osemiyo gidwaro gigo magisebedo kata ka gikwayo pok ochop kare mano wabedo kae ka waluoni kama chielo Kenya kora moge jwang en romo matimore kaunti ma Nairobi mano mwacho kata ni en UDA party Nairobi leaders dhi bedo kata ka address press kawuono ka gitwak achiel kachiel kod jofwambo giwach chenro mopogore opogore moting'o yiero mar UDA kaunti ma Nairobi kaachiel koda ka limbe ma jatend piny Kenya dhi bedo godo ka lemo kuonde mopogore opogore kaunti ma Nairobi magiwacho kata ni the upcoming president's tour of Nairobi kaachiel koda ka UDA ODM talks ntiere pre-election coalition talks kata pact idhi bedo kata kitayo machalnade duond buche ariyo gi osebedo piny kendo rango jomage madhi bedo kata ka telo network ma kamagi motelo ne yiero mabiro ma higa manyien mano moting'o jatend piny Kenya William Ruto koda ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga wabedo kanya kora mujo waketo nyongo kanya ng'olo achiel kachiel riwruogno mar Kenya Union of Clinical Officers kano dhi bedo kod kamkuji margi osuptal mar Mama Lucy kendo kawuono gikwayo ute fwambo no miyo chop kata to bende wadhi chopo mar mondo mi warangi ni to en twak mane magintiere godo dwarchgi gin mage ng'anyo ka ntiere ang'o ma gidwaro ahinya e thuolo giduto magintiere kata ka giluwogi achiel kachiel mano romo mar Clinical Officers matimore Nairobi kawuok kar kanya kora moge jwang nitiere rito kido mar jo Abasuba kawuono nyakora moge jwang yang'ona kar kae kawuok e kaunti ma Migori ni romo dhi bedo kata ka timore ma odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kata ka waluwo kendo warangane ni to en gima timore e yo mane iwacho ni en preservation of Suba culture kaachiel koda ka gedo mano mar Suba Cultural Center mayudore Kababu mano mayudore kacha kawuono Juma dhi bedo kata ka luwo kendo kelonwa mano kod kuku mare wadhi bedo kodi kar kanya kora moge jwang mar mondo mi walerni ni to dwachgi maduong' en mane mano madhi bedo kae ka wakoni mano rito kido mara jo Abasuba ka wawuok kar kanya kora moge jwang wadhi yudo thuolo mano mar rango ntiere tho mar nyithindo ariyo tho nyakora moge jwang otieno ma piny rugodo kawuono alwora mar KCC Molem area Nairobi mano ne gikalure kod masira mar mach ma bende otimore e ot mane gintiere jofwambo magwa medo luwe kendo boko kuku mar odiochieng'ni ma kawuono kod mathoth bende nyalo pod e mbui mar Citizen Digital mar mondo mi yud sigana ni kod kuku mare ka wantie kanya kora moge jwang en mano ma wabedo ka warango kendo luwo machiegni kaunti ma Homa Bay Ali Abich lerona kar ka ni ntiere romo madhi bedo odiochieng' ma kawuono en romo miluongo kata ni Land Public Baraza en baraza madhi bedo ka timore ka Bunde Social Hall gino magidhi bedo ka gilose en ratirogo mag lo kod gigo monego bed ni ng'eyo bura ma kama dhi bedo kata kibago kod commissioner e kaunti ma Homa Bay ma bende dhi bedo ka ochwoyo kom burano odiochieng'ni ma kawuono kendo wabed kod ng'eyo ni to chal mar wach en mane kawuono reporno warito winje achiel kachiel ka wantiere kar kanya kora moge jwang en wach mar siro somo jiwo somo e kaunti ma Siaya ntie winjruok mano mantiere kar kama wacho ni bende en elimu bora na ombaka kawuono chenro ni yang'onwa kar ka dhi bedo katimore kaunti ma Siaya kendo en chenro mag keyo gige somo bende midhi bedo kichiwo kod chek mamoko madhi bedo kata ka konyo ka wendo modhial dhi bedo kata Professor Hazel Miseda Mumbo mano madhi bedo katimore Siaya National Polytechnic kochakore saa 4 mar okinyi ma kawuono wadhi bedo ka waluwo ni mano bende mawuok e kaunti ma Siaya nyakora moge jwang gi weche mamoko ma pod donjonwa kar ka mano moting'o rombe mamoko madhi bedo katimore e kaunti no ma Siaya bende yangore ni nitiere japuonjre moro mantiere skunde awuoyi mano ma St Mary Siala mayudore e kaunti ma Siaya kaachiel koda ka min mare mano mane ochopo e sikul no mano mayala
ka onge gimoro amora ne gichopo mana gi lwetgi nono ka gichopo kar kacha. Wadhi bedo gi thuolo mag rango kendo luwo sigande. Steve Biko ntiere ewi sigandano kendo wadhi bedo kacha mano miyo waranga ne gi kuku mare ne to japuonjre manoyudo grade points 60 koda ariyo ni to itime e yo machal nade. Owacho nosomo kacha e skul mano Got Matar mano mayudore Imbo sub county. Wadhi bedo kanyo ka wakoni mano nyakora mojwang kod mamoko bende madhi bedo ka waleroni. County Commissioner County Mawabe makonicha mano Ronald Mwiwawi madhi bedo kacha ka otelo ne wechego mag baraza mag wechego mag law. Matimore County ma Mombasa bende ilerona kar kod Georgia oko nitiere conference moro madhi mbele mano mokelo kanyaka riwruogno mano mar Kenya AMR Society mano madhi bedo Alliance Kenya AMR Alliance kachel koda ka migaono mar thieth mano mar rangwere kaka inyalo jiw weche mag thieth e county ma Mombasa koda alwora mare. Wadhi bedo ka mar mondo mi wakoni gigi duto kaka gidhi bedo ka gitimore odiochieng' ma kawuono. Magi moko kuom weche madhi loso weche manyien odiochieng' ma kawuono mag migago ka gikacha ng'ichwelo kod mano mar oyemore. Chenro pod en mar mbako romo to par ni e chenro ni mabiro en gi nyawadwa Sharon Ong'aw warango chal mar ohala, chal mar uchumi, geno mantiere iye ka wachomo higani mara 2026. Anyinga Cleophas Oluoch tegi sumo kanyo kwar mokeo nyaka sango oriti masani kini waradi chenro mar piny kod mbako romo ikete maraka. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Tuhudhurie horo wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuon dhano kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Asante Yesu, Asante Yesu, wewe ni mwema milele. Asante Yesu, Asante Yesu, Asante Yesu. Dial *811 446# to get Asante Yesu as your skiza tune. Gimora mora motimre ot kawuono ni idewacho no kipar. Iwacho kamano nang'o? Waya, sabro ndo joma hero nyaka karango. To ne bro kale gigi kaling kama nyaka karango. Aneno ko kanyal. Weywak. Onge gimo paro to gigi to timre nikech an. Ere kako timre nikech in?
Miti, Nitie sigana e tok thum moro amora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Gavana ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jojuwene mano chaya sane bande. Machieng moro yan owang' ma so nyaka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Tich Abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, Tich Adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoni waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nyaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga, Tich Ang'wen saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Be imanyo kit lamo mamulo chuny, kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelne adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, saa 2 okinyi. Kik bai.
Nyakwarom Gajong kamora mora mintiere dakika hoskadho 22 tok saa 3 mar okinyi. Ma en chenro mar mbako romo matai nyinga Sharon Ong'ao. Duche ma kawuono Nyakwarom Gajwang', ang'eni kinde osebedo ka ringo. Nitiere jogo eko mabende neno ka gima Januar ni dhi mapiyo. Wadong' mana gi ndalo 10 kende kapok wadonjo dwe mar 2. Manyiso ni kawuono en chieng' tarik 21 dwe mokwongo higa mar 2026. Wadwaro mar mondo mi watwak otende kod chal mar ochumi. Geno mari kaka Nyakwarom Gajwang' en ni ochumi biro bedo katimo nade. Geno mari mar higani en kotende kod ang'o. Par ni nyaka sani nitiere chik mano mar omenda mar higa mar 2025 matayo nyaka gi sani biro bedo katayo nyaka dwe mar 6. En geno maro ni chakre dwe mar 7 mano mar higani wanyalo bedo kod chik manyien mano mar omenda mano mar higa mar 2026. Napenjo kanyo ni kuon bende ng'wenyore, nengo mogo chal nade kamoro amora mintiere, beda rega kata mana mago mabende inyiewe duka. Omiyo okinyi maka wuono en mana mbaka mabende wadwaro go. Ioronwa ote lai mago tmacho karede ka 600 mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel. We anyisi welo mabende ntiere godo poni nokineno posters manwa ke mbui magwa. Bora Nairobi ka hantiere koda welo 2 mabende osichopo. Yiena mar mondo mi arwak CPA George Magomba mabende en jalony e weche mag ochumi. Arwakni machiegni geno mara ni chako higa makare. Erokamano Sharon, wachako higa makare, bende happy new year. To you too. Come on. Aya, kopogre gi CPA George Magomba Nyakwarom Gajwang', bende ntiere gi Andrew Swago mabende en jagoro mar Nairobi Business Community mag jo ohala matimo ohendni magi buore Nairobi ka machiegni. Nyalo mana moso Nyakwaromoge. Erokamano Sharon, Nyakwaromoge te maneno wa sache machalo kod ma. Happy new year. Geno no chako higa maber. Mana kamano Nyakwarom Gajwang' bende ntiere gi wendo machielo achiel kachiel e county mano ma Migori otudre kodwa e yor lony manyasani. Ka uno setudre kode mano CPA Evans Ogutu en bende biro bedo komiye thuolo mano mar moso achiel kachiel. Kokamano ne welo montiere godo nikech kar mana kopogre gi lony magu bende uno jo Kenya. Achako kodi CPA Magomba. Gino mari higani ahinya nyako tende kod ochumi na. Koro geno mara kutudre kod uchumi watieko 2025 ma okrach ahinya king'iyo ng'eny gik ming'iyoga mondo ine kaka uchumi dhi. Ne watemo kane wachako 2025 ne waluor kabisa ni Kenya samoro gowi nyalo tamo chulo. To ne sirikal otimo gik moko achiel 2-3 ma gi survive ma gi manage ma debt gimiluongo debt distress okotimore. Koro economy bende omedore panen about 5% kanyo. Geno na maduong' en ni bedo ni wadhi e yiero 2027 kik mi joma manage economy tim gik ma oko riere tira ahinya mondo kik gikethe moloyo kaka entieno. Gitem maintain kaka entieno kendo kwadhi e budget bende kik gichak gikel budget ma nyalo muko piny kaka mane gitemo kelo 2024. Koro mane manyiso ni rochruok mar ochumi samoro jabedo ga ka yiero kayo samoro kamna kaka jalony seche morie yiero to nitie tembe mang'eny kuom serikal gi jowa matiyo e treasury mondo tim gik moko manyalo miyo serikal no yiero. To ing'eni gik manyalo miyo serikal yiero ji dwaro none gi wang'gi. Kanyalo miyi example, higa mokadho medruok mar bei nyocha ne serikal otemo mo obet mane e diere kanyo seche moko nobet mana 3 ewi 100 kodhi malo to dhi 15 kanyo ka ng'eny to 7 mani ng'eni ber kabisa. To gichako gitemo ma kaka dola kidwa loko gi pesawa mar shilling to en mana 128 kodhi mang'eny to 130 to nikech gik mang'eny pod wang'iewo oko kamano bet kamano bei bet ok dhi malo ahinya kaka ndalo moko nodhi nyaka morie mana 160 gi wiye. Koro ing'eni magi duto gik magitemo gichulo gowi ma gidhi giyudo Eurobond moro ma giuso maber ma gichulo gowi. To mago gik ma uso tek kabisa ne japiny. Kidhi chung' mabinjo gweng'wa ni wacho ni magi gik mitimo
samoro ok nyal yieri. Gini gidwa neno ni ndara muwuok Kalandin kadhi nyaka Bondo olose gidwa ni skul otim. Koro nyalo chuno sirikal mondo otim gik ma jopiny nyalo neno mayot nenogo moloyo ma ok nenre to bet nitie gi konyo kabisa moloyo manenore mayot. Koro nitie temno ma nyaka gi balance, nyaka giket moko marieny ma ji neno, to nyaka gitim moko rieny, to bende nyaka tim ka. Erokamano ahinya. Keno Swago, in geno mari kaka ja Kenya, kaka ja piny, higa mar 2026 kotende kod uchumi nang'o? Erokamano ahinya Sharon. Geno na en ni mondo jatend piny o stabilize economy. Aswa kawuoyo kuom jogo ohala. Gisani wan kod challenges mang'eny kabisa ma facewa kaka jo ohala ma miyo dongruok mar piny bedo piny kendo bedo chien kabisa, nikech jo ohala gin anchors mar economy mar any country. Koro seche ma jo ohala wich owil kodwa kendo waonge kod support maber mwayudo koya kuom serikal, tiyudo ka koro dongruok mar piny ni dhi piny kabisa. Koro kwayowa kata gombo na 2026 en ni mondo government capitalize empowering moso jok machalo kaka MSME Alliance of Kenya mondo mi wabed kod dongruok e yo mar ohala. An mano kende kwayona. Tang'eni jo ohala duto te bende gombo mano mar winja nena kaka twak makama bende okiny makawuono biro bedo kadhi ahinya geno mabende nyalo bedo kana mana kuom jo ohala kaka jagoro mabende ochung'ne jo ohala buore Nairobi kaindi. To kata magombe kidi mabende koro wachako higa manyien higa mar 2026 ang'eni lokruok mathoth biro bedo kabiro nikech wang'eni nyaka sani budget mabende watiyo godo en budget mabende nokadho higa mokalo mano e dwe mar 6. Higa ni geno mar jopiny bende en ni ka budget ibiro bed ka isomo en ang'o mabende biro bedo ka imiyo maino ahinya e pacho ka. Higa mokalo nwaneno weche mabende nomi maino nyakwaronga joang' weche motenore kod somo e kind mamoko. Walos bende kotenore kod Finance Act, chik mano mar omenda mabende tayowa nyaka gi sani. Ang'eni nitiere pogruok mabende noneno e chik mago mokadho kipimo gi mano mar higa mar 2025. Aparo ni wachaka nena gi chik mar omenda nikech chik mar omenda ni bende kinde mokalo higa mar 2024 kama nokelo fuere nyalo paro ng'anyo mabende notimore e kor gwenge mopogore pacho kae. Kamano. Koro Finance Act mane okelo tulo ma bende momiyo jawa moko koro nyalo bile no donjo e serikal akane koda gidonjo koda ok gidonjo mano bedi bet mwasebet kamina to kendo Finance Act chikwacho ni nyaka manyien chak losi ma ng'eni budget estimates chiegni wuok na neno chairman mar budget committee Atan Meli kanyoro ne nitie Ramogi ka ne pimo kaka programs no biro biro. Aneno ni ing'eni ywak maduong' ma wan go en joma chulo jomsara kaka wan paroga ni wachulo tax mang'eny moloyo joma ok jomsara lakini ok apar ka en adier. Tax to ng'eny ne ji te to nitie tax ma United Opposition joma pingo sirikal sani wacho ni gin ka gidonjo to gibiro liberate pay slip. Koro apani seche ma Mheshimiwa Mbadi wang' ni biro somo budget nyaka wach mar pay slip no biro thagi ni to be ginya liberate ye moro dwe mar 6. Odho kaka nene gi kaka economy chal to kapar gima ng'eyo ni Mbadi ok nyal timo kaka neno gi pacha kaka sasomo kako tiyo en medo kendo taxes moloyo kama gintie sani. To apani usuru aneno mana ka nyalo dhi bet kama pod entie ni mondo duoge chien ok ane ka ginyalo kalore kaka economy obet. To mano be pogruok mana nitiere godo gi Finance Act mar higa mar 2025 na nitiere mwandu mamoko mane bedo zero rated nitiere taxes mamoko mabende nothichok. Koro nitie mane gitieko nitie a third factor ma World Bank osebedo bende ka push so nitie reforms ma World Bank and IMF osebedo ka dhiro monego bed ni economy atiyogo. Koro kadok chien matin ing'eni
economics mar piny to en mana ni choko pesa gosuru titiyo kode e budget. To e diere kanyo kama ichoko chatin moloyo mitiyogo, mang'eny pinje to otin ga moloyo mitiyogo, inyalo gapno, inyalo weye awe obed kamano iluongo ni deficit, to koro ibiro kawo loan, kata ka Happy Berry mi grant tende ng'ato miya pesa mok ichul bang'e. Deficit wani IMF gi World Bank joma samoro bende miwa loan gi chuno waga ni nyaka kik okadhi percentage moro. Percentage ma gidwaro ni kik okadhi no otek mondo ichopie. Mondo ichop kanyo tiende ni jomoko samo nyaka riembe tich, tiende ni projects moko nyaka we. Ma en gik ma ok yot ahinya ne sirikal mar timo. To ang'eni aneno ka ok gibi reduce moloyo current deficit ahinya. Ananeno ka 2026 nikech warie yiero nyaka gitim budget miluongo ni very conservative ma ok transformative ahinya. Bang' kwa yiero ng'ani ma president odonjo. To koro ing'eni en tie gi thuolo ma koro to nyala timo gik moko kecho be ng'eni en thuon gimoseneno odwa notim samoro rire gari otim masani bende joma nyalo tame ahinya bende tin. Koro mopogore gi mano to Kenya to pod pesa ne ng'eny ne wuok mana e pur. Pur ema pod duong' mogik. Koro king'eyo composition mar gine to gi ka watalii nyalo biro, so services machalo telecoms to gi tourism, banking giri. Ok ane gima dhi change gini maduong'. Mo moro mwayudo pod onge. Gold moro mwayudo maduong' kata moko mwayudo kaka mega cha ok ane ka en scale manyalo loke. Koro aneno ka budget ma 2026 nyalo chalo mana gi 25. However, nitie kuonde moko ma kakipoge ema ng'eni koro toko ema nyalo pogore kalore kuonde ma jogi paro ni kura nyalo wuoke. Mana kamano takeno swago kaka jal ma en jagoro ni Nairobi Business Community. Geno mano mar higa mar 2025 ahinya ne jo ohala ma bende osebedo katiyo. Dola bende ji nyalo wacho ni kaka dola rengo sani bende en steady kipimo gi siling ma pacho ka. Kopogore gi mano bura Nairobi ka bende higa mokalo aparo ne December dwe mar 12. Bende jogo ma bende yiengo nyamburko bura Nairobi jok ma parking fee bende na dhi medore kowuok siling 300 nyaka ne siling 520. Mano minyalo losi kaka jo ohala e county mano ma Nairobi ywak marwe nang'o ahinya kaluwore koda rates mopogore bende. Sharon, adier mar wache ni Nairobi kae wa lack leadership. Mano in fact. And therefore we've weakened the institutions. Mayudoni some leaders have turned themselves into masquerading as institutions and therefore manipulating the institution makoro institution onge kode teko. Moyo ka ng'ato biro to tiyo mana gi pache. Koro ido ka for example kwa many other times mwasebedo kod kwayo kaka jok matimo ohala i Nairobi ni mondo geche mag matatu oketnegi stages outside the town mondo timango or mitigate the traffic congestion marango mane ibuore my town mar CBD. Tibo ido ni gini itime kasto within a very short period of time obedo politicized makoro it's never okobed realized. Siasa donje iye kamano jo gari jo nyamburko mag gine dhi to protest matin mag public dhi to protest matin kasto a politician biro to miyogi cover up and you look right into it. Any other grown economy or rather any other ground town kata mwanyalo kao mfano koya kuomgi kaka wawo now about Singapore and above iboido ni onge geche mag public madonjo a town to kanitie gari mar public madonjo a town then okowuoge a town o move from point A to point B. Samoro mejaneno makia gimomiyo ni geche okudwar mar mondo mibede chuny boma kik gibede CBD to gibede ni iyengo gi kumachielo samoro ena chidnade magikelo koso you don't need traffic. The essence mar miyo geche mag matatu kik donje a town is meant to mitigate the traffic congestion a town. Koro you don't need en wuotho bedo mayot bedo ka wan kod welo moya oko kaka jatelo mochung' ne weche mag finance osewachonwa ka ni welo maya oko kata tourism
kelo en tika ko kelo ber kata economy o build economy mar country. Ibodo ni welo moya e pinje ma oko moko ng'iyo kod dhirruok bedo yudo midhiero kabisa ka gidonjo e Nairobi CBD ka gidwa wuotho kama tatukni kodgi ka kod kacha. Koro sani kata bed mana ni omed they intend to increase the parking fee. King'iyo maler pach jatelo mamedo parking fee en ni mondo jok mok nyala afford 520 no every day owe geche dala. To the more magibe beche dala gi empower matatu koro bedo mang'eny. So in as much as nuwa paro ni wadhi golo traffic congestion in the CBD, wadhi increase even by a larger number. Koro aparo ni the best thing en ni mondo kwase keto sheria ni matatu olos a lot of in Kenya. The reason I said ni wa lack leadership you don't need Nairobi kai wan gi a lot of bus terminals mamoko bedo modernized kaka area mar railway kia apail kidonjo town kain Mudhurwa kain Ngara pale Fig Tree and so on and so forth, but you don't need okti kodgi kaka yo mowinjore pod geche donjo mana yangono e East Town CBD. Koro anawanya wacho ni it is lack of leadership. Talking of bendo use protest kata mna use wacho ni use golo ywak maru kaluore kod dwaro makamano nikech chakre dwe mar 6 mano mar higani nek beni rates makamano biro bedo kamedre. Wasegolo ywak lakini iyudo ni ng'at mawinji malong'o onge. Ng'at manyalo winji malong'o onge, but looking forward we had decided kaka jo Nairobi business community ni we are going to put into a proper consideration and we are going to take the right measures minyalo kaw atua mwanyalo kaw wadhi bedo piny wawinjore atua maber mwanyalo kaw mondo mi watime gigi wadhi go step by step. First of all nyoro ne wabedo kod meeting mar security ma we included all the securities within Nairobi County. We had all the OCS from all the police stations, also with the OCPDs that are working within Nairobi County. We called them for a meeting as the Nairobi business community, and we told them our views matters security. Korogigi wadi go step by step, of which the matter of parking is the next in line. Mawadwani mondo wadi mondo wa handle. Ero kama na inya to kata mna magomba samoro kaka ja Nairobi in kineno kata mna rates mabende koro imedo makamage nikech ng'at nyalo penjore ni nango momiyo nikech ang'eni sirikand county ma Nairobi nochiwo dwaro mar gi gimomiyo ni gidwaro mar mondo mi med kata mna parking tigeni parking e achiel kuom weche mabende wacho ni county on source revenue ma county yudo godo omenda mare ang'eni weche mag ochumi bende on source revenue mi wacho ni kaka county nyalo konyore mar mondo mi omendo bede county mar timo chenro mopogro ngani ywak nitie nikech kigole siling 300 titere 520 chal ka gima ywa doubling it. Ande ngani first of all tamar on source no okayega kode nikech jopiny magole to koro jo county tiyo kode licho ka gima koro gin ka gima en mare gi moro magiyudo kamoro to king'iyo kata mana kaka Kaluo counties makoro sungre ne gin gichoko on source. Joma giketo magolo pesa no gin joma thagre kabisa moko nego bed kata ni pod diyo gigini. Ini dhi chiro aram thurwa kuja chande dhi uso maembe. Ma ipono podi mi pesa mondo ter kata nyathi school. County kor kadwa hadhe ni mondo ni gin gires go on source revenue. To ai kidhi ng'iyo gimidhi tim kode. Idhi to kage ndiko ji double. Dhano nitie kanyo man gi geche madongo dongo, ng'ato kia director, ng'ato kia chief kiang'o, ng'ato kiang'o, gik mok ok dwarre. Iyudo ka gikawo pesa ng'ama uso mena chiro kata kibui nidhi gero go ot maduong' od speaker no bende mana jagweng' kanyo ma nigi ode dalagi. Koro focus moro mwasebet kwa dhiro e on source ni en gima diyo jopiny kabisa. But kibire parking ingeni nitie cities kaka Oswago wacho adier kata kaka London kidhi sani kepo ni hedhri ni dhi riembo mtoka michopogo e dier town to ibo chulo mang'eny kabisa to gitemo mondo gigol congestion mondo ji madhi ng'iepo gi madhi neno gik moko gi mabaya gi families gi unyalo wuotho kanyo ma muol kenen kama ber machalo town adier to ober ka uketo parking to increase public option. Onego bedie kaka inyalo dhi mok private mag matatu. Onego bed ni city nitie gi kaka inyalo dhi mang'eny ne en ga
en ga gik machalo tram, machalo underground etc. Kapok gitimo kata mana buses ma scheduled, ming'e ni kiwuok kidak Buruburu tidhi town, bang' dakika 10 kata 10 bus nitie madhi ma city council run. Koro kapok county oketo gigi to gidiyo ji ma kata gik ma gidwa medogi, joma nigi duke town kaka Andrew Giri ema bo chule, nikech jomodong' koro tiyo ok dhi town, nikech matatu dhi okwamo town kanyo, gologi bende otamo kata sema yiero dhi biro tidhi biro thurwa ka be nikech onge public, joboda bende nitie kanyo ringo gi maonge chik. Koro aparo ni mokwongo kabisa to pod onego giteme public transportation system, manitie gi bulk transportation system, ma bende kane gi campaign to kata mana Sakaja apani governors te kata mana all presidential candidates ne nitie gi scheme mar public transportation. It was in the agenda. Ne nitie agenda. Mandalo moko kata mana nderni wage nosewir mamoko oseng'ad diere. Kata mana Thika Road dong' man gi bier. Thika Road nosekite ni kocha mar ambulance. Kocha koro bier, koro ng'ama owire cha kawa chama en osechule osedhi. Wachino be ng'ama ng'isowa kumodhiye. Bende rumo gi kanyo. Koro aparo ni gin planning moko ma short term mitimo mondo ng'ato yud tenda to pok okwano kaka boma onego bedi. Kech adiera taparo ni nitie gik mang'eny minyalo dar Nairobi ka mondo o reduce dhungni mag ji e chuny town. Chuny boma. To kata mana kopogre kata mana gimano, king'iyo kata mana geno mano mar uchumi, bende nantiere ywak bende kotenre koda jo ohanda swekra bende, ne kata mana jo ohanda swekra gin bende gimanyo ne joggi yuto mapile ka pile. To bende anto gimomiyo nakelo kma nikech ine koro ine michung' negi kaka jagoro mano mar business community. Bende nagiywak ni jo ohanda swekra nitiere kaka gin ing'eno ok gichul udi, ok gichul stima, samoro gi pi, udi mikombogi mago mag time ohala. En kobiro kanyo to uso kiny en kama chielo. Ywak nantiere na giuso bende dho dukni ahinya, to sechego rates mag dukni bendo medore kin mamoko. Koro e higa mar 2026 to chal nade? Mano en ywak kabisa ma jo ohala ma Nairobi nigo, nikech jo ohanda swekra kata another language iluongo gi ni hawkers. Jogi, there was a time when we sat down with the leadership of the county of Nairobi. Mwawinjore ni oningo gibed gi designated areas mag timo handgi. Mano okal kaka chik ma Excellency Sakaja sign. Ma gibedo designated ni ma jo kama bedo kama, jo makama bedo kama. Tiyudo ni Nairobi ka, just like I told you, ni institutions mosebedo oseket in place bedo manipulated gi individuals lokore institutions in their own, maybe mondo gi gain political gain gidwaro ni mondo ergi gi jopiny with a particular group, ging'iyo which group is a bigger crowd than the other. Koro the things are not done in the right way against how they are supposed to be done. Iyudo ni jo andaswekra Nairobi ka no gisebedo designed kumwana mona moningo gibede, nikech adier ma Nyasaye ng'ato chulo rent maybe 200,000 in a day, in a month. Tidhi kao iuso, kendo yudo ni jogi giuso ga gima Kiswahili luongo ni maligushi kata fake items. Gikao gima kata electronic devices ma fake giuso e dhot ng'ato to ng'ato uso mwandu original, tiyudo ni obedo protected. Jakanju kata ja county council kalo kanyo wire to kaw siling 200, to kosechulo 200 tadier ichulo siling 200, to mana kaka jatelo kae wacho ichulo ng'ato wuok odhi manyo okawa maybe uso gik ma mtumba go kata gik machalo kamago, isechulo siling 200, pesa nino poko duogo, kasto an ma wuon duka adwa ni mondo agoli kanyo. Iyudo ka bedo matek, kendo koro bedo lwenye kind jo duka gi jo ohanda swekra. Koro paro ni serikal onego obed motegno mar wacho ni ka en sa tich to en sa tich. Let's not politicize everything. Yudo ni samane jatelo mar Nairobi ka nodonje tich, nokawo jo ohanda swekra go moketo kumoro kaka moro moningo gibede. Mokwongo ne giwacho ni gichako tich sa 10. Yare okinyi nyaka sa 10 jo ala mag dukni machulo rent ematiyo kanyo, kendo machulo license. Kochoko sa 10 jo ohanda swekra biro, nikech gimbe gin ji kendo gin gi nyithindo magitere skul. Koro kwa biwacho ni ok wadwargi.
Nikech by the end of the day, they also have their obligation as parents that they need to meet. You know, gin gi nyithindo magitero school and so on and so forth, gichulo udi, gitimo gik machalo kamago. To kata kamano, ere kaka dinwatim, ang'o monego bed ni watimo mondo jo andaswekra kik gibed kod lweny e kind kik lweny bed e kind jo andaswekra kod jok matimo ohala e dukni mabe iyudo ni koro dignity mar town be koro obedo paralyzed nikech ilaogi tear gas. Now let us talk of someone ma visit Kenya for the very first time and is a tourist, then is not aware ni gik machalo kamago nyalo timore, to all of a sudden odwa ng'iewo kata gimoro kuom janda swekra, to kosechulo pesa to poka janda swekra oringo, to serikal biro gi tear gas kaluwe. At the back of this person's mind onyalo paro ni koso de bed ni jo serikal man Kenya makore gi jogi mondo magi nikech en ng'wech maembe koro kumodhime gi tear gas be koro mako dhoge. Koro en kwayo ma jo ohala nigo ni mondo sheria man waketo gi excellency Sakaja obed implemented, to giwe politicize gimoro amora. Nikech jo andaswekra bende kipenjo gin bende gibacho ni kama noketne gitenge bende samoro giyude customers e kidmamo kram na gwenge magwa dongine no kata mana ka Gundo Road ka kuom ranyisi nitiere kama chiro maduong' ma bende nogera par nen kinde Mike Sonko yes. Chiro ma Kagundo ma jo ohala ok dok na donje i chiro wera nikech jo nyiepo timango nyiepo gi oko ging'iyo gi oko e kore jo andaswekra mana wacho ka kopogre kata na chiro Kisumu kacha bende nitiere chiro mamoko ma samora shidna de bende bedo kata na mano ko ema notenge bende iwacho ni ka ing'iyo weche mag ochumi ta hinya ochumi bende dhi achiel kachiel kod nengo mag modhi ibro yiere kod CPM Magomba. Nengo mar modhi e pachoka wang'eni EPRA chieng' tarik 14 mano mar dwe ka dwe gi jachiwo nengo manyien mago mag modhi ndagi sechiwo nengo mag modhi ma bende biro bedo katayo wanya korom gajwang nyaka rom kanyo chieng' tarik 14 mano mar dwe mar 2 to naneno ka modhi no chako lwar kendo gi siling 2 manyaka sani kintiere buore Nairobi kanya korom gajwang petrol inyewe nengo mar siling 182.5 diesel inyewe nengo mar 170.4 to mauta mar taya inyewe nengo mar 153.7 to koro nikech CPM Magomba samoro ne dana moro mantiere kanjira kacha madaro winjo ni nang'o miyo ni ka modhi omedore to pek mar ngima bende bedo mamalo inyalo mana yango nege koro ing'eni mo achiel kuom mo mar mafuta gi petrol gin drivers mag economy gin mag gik mang'eny mag kembni gitimo gi drive ng'eny kembni maloso gik moko kidwa kata mana loso mor tedo kidwa kata mana kana ng'ama loko sufrieche ng'ama loso kembni go duto chamo gine mang'eny kabisa sitima mang'eny kabisa sitimbwa bende ng'eny ne pod ichak igine mana gi moro nogono mtokni bende tiyo gi mo mondo ng'ato owuok kama mondo gik moko wuog mobiro awacho ni ng'eny gik ma watiyo go e Kenya ka kata mana yath king'iyo yedhe ma wan go hospital kagi apani almost atamalo 80 oa oko tiende ni nyaka tingi e meli kata ndege magibi Mombasa kata gibi JKI machak tingi kendo manyaka gichopi manyaka chieng' moro kogi magichop kata na Homa Bay koro omiyo component mar mo gi teko mar mono duong' kabisa e bech gik moko koro en gima ber ni odok piny matin kalure gi gik matimre e pinje maoko to kalure bende ni gi dola sirikal wa masana ni osetemo mondo dola kik sude ahinya gi control around 120-130 kanyo koro to iwacho ni king'iyo bei mar mo e Kenya ka ting'eni ong'eny kabisa kikompea kata gi jirendewa kore morwa kanyo tax duong'e kabisa nitie nyaka levies moko ma miwacho ni nego los go ndara nitie a lot of levies momedre inyaka duoke chien kech inyalo wacho ni mag ndara gerigi nitie chak wayude e yo moro machielo mok wakete petrol tapani petrol koni giseyudo sirikal oseyudo ka yot choko osurugo koro momiyo giketo gi mang'eny e wiye kanyo koro apani so far to
medruok gi dok chien ok osebet ka nitie malany. Inyalo paro kane sirikal William Ruto donjo, wach mar mo ne theko bende kata yude ne tek kabisa. Omiyo ne odonje e winjruok moro gi jo Arabia gi jo sirikal ma Dubai mane giluongo ni G2G, government to government oil deal, mane bende winjo kore ne tek. Ji ne paro ni nitie mibadhi moro, but iwacho ni kisungu wacho ni give the devil his due. Iwacho ni jachien bende samoro bende gige ok rach te. Koro mo beche osebet ka Makoro osebedo ka temo. ok tho medre ahinya nikech komede to kendo kelo uncertainty e market. Makoro higa ni kata mana king'iyo nikech kinde ma bende mo na medre niwacho ni lweny ma bende natimore e piny Russia bende matimo koro mo na medore. Koro higa ni stability osebedo kata mana stability although king'iyo gik matimre e piny kata gi timbe ma Trump timo pod ok dwa ng'eyo, ok dwa wache ni koro 2026 ni to bro bet stable throughout, nikech kata sani neno ka Trump odhi Venezuela, kancha nodhi opono Maduro, musiepu prophet opono odhi ogolo, to ji paro ni gima oget ahinya en mana moma ma Venezuela. To pod Middle East, Syria giri, pod gi plan, pod Iran, lweny pod nyalo wuokie, pod ok obet stable ahinya. Mar jo Russia cha bende pod dhi mbele. Koro gik miluongo ni geopolitical factors ng'eny ma sa asaya moro nyalo miyo bei no chak medre. Kech kata mana Nigeria, nyocha nineno ka Trump no osedhi modhi ogoyo jomoko mantie jomaundu manitie modak Fulani land gi malo Kano Plains gi ma Nigeria, ne githago jo Kristo. Kuondego bende nitie mo. Koro kata mo ma Nigeria seche moko bro nyalo dok chien ma ok chopi. Nigeria malure ga Angola kuom pinje mantie gi mo mang'eny e Kenya ka, e Africa ka. Koro geopolitical factors mag Trump tek predict, lakini Trump be chiegni wuok 2028 onge. To kata mana kwacho ni 2028 nikech paro makama bende samoro swag nyalo mana bende nywako mana kaka japiny mana minyalo medo kata mana kapok penjo mana pinje CPM Magomba nikech en jalony. And many Kenyans nyalo bedo kod gombo mondo gibed gi ng'e penjo madwa penjo machalo kod ma. En ni tang'o momiyo every time ka politics, ka political change nears, ka election nears, tiyudo ni gik machalo kaka mo nyaka bei idh malo, gik machalo kaka mogo nyaka the economic inflation takes place. Jo Kenya mang'eny nyalo bedo gi gombo mondo iduoki gi ni tang'o momiyo any political circle kan wadwa bedo gi change nyaka gik machalo kama bedie. To dibede ni serikal withhold some funds kata maybe nitie subsidies moko michiwo ga kasto during this time geta modhi malo to ndalo ineno ka yiero chiegni to gi shoot my brother ni 2026 ka diromo dwe mar 8 dwe mar 9 moge brother ni koro onge kata mane supermarkets brother ni koro gik machalo kaka skari bech go the seriously during we remember and when we learn from let me call it a set precedent. Nikech kata last elections notimore, you remember during the time of Uhuru, when Uhuru was just about to leave power, Munidhi supermarket tingi moga achiel kende. Kendiko ni you can only buy one packet of unga because there was a limited the availability of mogone was limited, mone onge gik machalo kod mago. Samoro CPM Magomba odwaka yo machiek kapok yo machuok kapok ka yo matin. Hapa ni kata mar mogo jato ne timre nikech koro ne niketo bei ne koro ok giweyo ne chiro mondo olos bei kende. Kingeni ka wene joma nigi mogo kel, joma nigi pesa ng'iew, bei ma giwinjore gibiro winjore diere kamoro kanyo. To kapo ni mano osedhi malo nikech iseketho gik moko chien kucha, joma nyicha nitie gi mogo goduma piny ka kaka us margi onge nikech isekelo moko ma malo moa oko,
nikech ing'eni kamilose pesa maduong' en gik mabiro in bulk. Koro tenderpreneurs madongo nyaka yud gini mar sukari, nyaka yud mar mo, nyaka yud those commodities. Koro ka gikelo to chido chuny joma nyocha lose piny ka. Ka chud mbele kucha, koro ka jo Kitale ok opuro oduma, joma ne rego oduma thurwa kaendi osechako loko factories timo gik machielo. Koro gap moro chak bet kendo kapo seche moko bende pod ularru ng'ama oyiene kelo oduma kech ng'ama nyocha be kele oko cha be samoro koro sawe party, koro en ok miye gine mane. Koro mibadhi ema kelo gine mang'eny ma samoro shortages. Koro kisedonjo dhi keto ni iwuoyo gi joka ne useuru gini 130 kende, to ng'eni beche hie to nego bed 170, tikoni ni 40 cha ibiro chuli. To dwe mokwongo chule, dwe mar ariyo ok ochule. Joka koro ng'eni ok ter mogo. Koro mana pani mane kelo shortages and interference with the market. To koso kasamna samoro hineno kata mana kadero skana mana chaka maga NCPD samoro. Ach kata mana ni jopur bendo kuda chiwo cham mage gidwaro pima nena ni to chal nade. Onyalo dhi mbele to mano to gin gi ratiro mar rite mondo bei ine kaka nyalo bet. Rachne ni ka jo NCPB to chulo jomoko ng'ato iwacho ni no kelo kata mana guni 1,000 to puothe kineno to kata gunde 15 wuogie onge. Koro gimosebet marach kabisa e Kenya to en mibadhi. Gino mara oswago ni winjo duoko ne yo makare. Koko manya koronge jang ote magi neno med oro gi lai mago te machuoka ready ka uchiel no mbui mago ganda bende yudo hachiel kachiel ote mabendi ore Facebook benda neno abro bedo kasomo gi kwadhi nyime koda twak maro. Okang' mar ariyo koronge jwang e kinde moloso kotende kod geno mano mar ochumi mano mar higani bende wang'en na piny mano mar Amerika mabende osebedo kata mana ka konyo pinje mopogore. Iwacho ni Amerika pod medo golo ko Kenya koronge jwang. Nwa neno kata mana e December ni ka koro nwa chikni chako higa manyien. Bende piny Amerika bende ni neno kanyo organizations duonde mopogore mabende osebedo ka siro pinje mopogore mag Afrika. Moko kuomgi bende nagigolo wacho United Nations fundings gi international bodies magote manyiso ni nitiere jok mathoth tara gi gana mochako higane kaonge kata mana tije duto te wabro bedo kwa lose kik dhi mabor. With Citizen Duca and QuickMart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any QuickMart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e
wapenjre penjo kendo wayud dwoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakorongo jong dakika na dek tok sangwen mar okinyi machiegni wadhi nyime kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Wapenji ka nyimbi mago mag oganda geno mari kaka japiny e higa mar 2026 en ang'o ahinya ahinya kotenre kod weche mago mag ochumi. Ote makamago abiro bedo kasome yamo e kind thuolo manok. Kata kamano kwadhi nyime kod twak marwa nyakorongo jwanga. Kana ka yueyo nawacho kaka piny Amerika osebedo ka golo koke kinde ka kinde. Sir ma bende gisebedo ka gichiwo ne pinje mopogore opogore, pinje mag Afrika, achiel kuom gen piny mano mar Kenya. Kinyalo kata mana paro higa mokadho, achiel nade mopogore opogore noneno kanyo ka bende ne gigolo kony mopogore opogore ma bende ne gikonyo godo piny mano mar Kenya. Ka nwaromo kata mana kapok nwaluko higa e dwe mar 12 bende nwaneno kanyo ka koro Trump mano jatend piny mano mar Amerika bende nowacho ni international organizations magi gin duonde mopogore opogore mago ma bende piny Amerika nasiro mar timo chenro mopogore opogore e pinje mago mag Afrika, piny Kenya, pinje mopogore opogore gisani bende koro ok gibibedo ka gisiro. International bodies gin 66 mag United Nations na gin 30 kod achiel. To ber mar mondo mi walose mano nikech kwaloso nyaka sani ntiere pek ma bende wan kaka jopiny bende wabiro bedo kwa winjo koso en nang'o. Aparo na chak kodi Magomba. Pek ma bende wabiro bedo kwa winjo nikech Kenya United Nations bodies mag mopogore opogore kar gi 30 kod achiel ne gindiko oganda mathoth, ne gisiro oganda kram ne pacho kae. Chal dhi bedo nade? Ya aneno ka kanyo wabiro yudo pek no chakre kane Trump oketho body maniluongo ni USAID. Otere ministry mar of state ma korwa koni to waluongo ni foreign affairs. Kendo ne kaminyiero ni Trump kane joma donjo ng'eni jo Kenya mang'eny no ohere kabisa, especially jomoko ma lemo ma wacho ni Nyasaye ore mondo tiek weche moko mag joma ne lokre mon malwa lokre chuo etc. Koro to ok ne ging'eyo moko ne bende kia kata ni samoro itipamo ne Trump to mama uto tiye kama USAID ema fund kech USAID ne nigi projects mang'eny kabisa. Koro kata USAID impact no oketho gik mang'eny in Kenya ma bende apani nitie joma notimo kata projects moko gi USAID ma pok ochul nyaka sani. To ang'eni apani Amerika bro chulogi lakini ne gilore ma kata process ma kama ng'ame de bandho ne ji ok ong'eyo mang'e kaka Kenya Federation of Health ke ang'eni ne dwa dhi mane court mondo giyud kech yedhe mang'eny ne biro through these projects to gichak gidhi gidara. Koro ka gichak gidar giwe UNEP mabro impact ahinya wan gi UNEP program ka to ne wantie gi UN Habitat to gi projects mamoko. But flip side kendo en ni Kenya to bet US oluoro maloyo pinje moko mag Afrika kata moko ma e pinje ma pod dongre. Nango. Nikech nitie gik mwatimonegi. Ma bende gibe ging'eyo nyaka jolwenjgi gintie gi base kama duong', gintie
Koro iyudo kata sani Trump otamo ji e visa mang'eny, nyaka ka inja Tanzania kata Uganda kidwa dhi US sani to nyaka ichul madhi mana milion gi wiye miweya aweya kanyo. Naneno kokedo bende gi jo Somali. To jo Kenya ting'e ni pod ok gini, pod ok wachul. Koro ka Kenya riek to mabende President Ruto nja notemo ogajre modhi osign contract de moro kanyo gi US ma worth almost 200 billion. Mano mar thieth. Mar thieth, mar weche mag thieth. Koro an aneno ni mondo wayiene sirikal mondo rire sama pod nyingwa ber gi Trump ni mondo wati gi thuolo manitie kanyo no. Nono nikech Trump to gigi ok obadho kod oywak en oseprove ni ok obadhe. Ka chieng' moro jo US okelo president machielo to wadog wa engage kata ka Democrats odonjo to wadog wa engage kaka ne watimo chon. Tema kile kata mane paro ochune man nyaka pinje mopogore opogore wang'e ni pinje kaka America gin super powers. To wan kaka pacho kae ginang'o gini mwanyalo tego mar mondo mi oganda magwa kik wabed kod achiedh nade market kod magi kaka sani nwaywago reyo kaluwore kod USAID fund ma bende nothicho inyalo paro yedhe ma bende nabiro kaka mago magayaki kin mamoko nyaka sani nen mana ywak makone kod kocha piny Kenya. Gin lessons mage manego beni walana mar mondo mi kata mnaka gigolo kok gi okang' machielo kendo to yudo waka koro wan kama ber. Koro wanyalo bet gi long term plan ma mondo mondo wawe kwecho gi ywak to nyako bet long term nikech adier wasebet gi problem gi gine ariyo midhiero ariyo. Mokwongo an kaka nene to en ni pinje mag jorachar gi ing'eni ne gimakowa ne wan wasumbni gi kaka wadak sani e pinyni the global system ng'eny gik moko kata tim manang'o watimo ni gin manyaka gimi thuolo mar mondo itim. Ing'eni kata mana yath sani ok inya bukri Kenya ka ni yudo yath manyalo thiedho athung'a migani nyala use pod ok nyaka chieng' moro makata ka Kenya oyie ni nyalo use Kenya to ok inyalo use kata mana Uganda. Nyaka chieng' moro iket research ni no midhi time mobed published in international research journal. International tiende ni en mana America kata mana UK. Ma dakteche ma wasunge kawache ni gino gi yiere ni timang'o ni thietho. Koro ka chieng' moro ibi ilose e hospital ma WHO oyie ni kanyo nyalo loso yath. Koro kaka pod sani piny olosi ma pod wan wasumbni. Ting'eni ka in misumba tinyalo wuok to ok inyal tho ringa ni yudo thuolo ni nyaka iwuok gi plan. Koro pinje mosebet kata motimo ni wuok gi plan kaka India giri ne osebet gi long term plan. Ma India for example korka yath kono gin ne giloso gikoni twan tek nwayudo ni wang'e kaka wanyalo lose to wabe wang'eny marwa oromo gimwa loso jo India ng'eny ma kong'iewo to kambi no nyalo tiyo kata kutamru. To Africa riwruok otamowa chakre ne wayud independence 1960s ng'ato ka ng'ato obet e kona mare mathin moting'o pinje moko ni mana milion 3 kaka Kenya wan milion 50. Ok inyalo loso kambi malong'o to ni uso mana Kenya kende. Ok inyalo piem gi kambi ma uso ne ji madhi 1 billion China. Koro wan at a disadvantage manyaka wabed gi plan. To kapok wachopo kama koro wanyalo betie kendwa to nyaka wati gi joka mariek nikech nitie gik moko mabe wane ma wan go magidwaro. Moloyo to gik machalo kaka migolo piny elo mwandu manitie piny ng'eny gi nitie korwa koni. Koro wanyalo betie mariek moloyo kaka wantie sani kuom giwago. Erokamano ahinya kendo so gini nene yo machal nada hinya ser mana piny America koro chiwo manyaka sani koro gisethicho oko. To parni e kinde mabende waloso kotonde kod ser bende piny Kenya wantiere koda lek mano mar bedo first world country. Sharon, adier mar wach en ni jatendwa mar piny ker William Ruto kanochako ka en thuon kabisa kendo nowacho ni kata mana use of dollar never shift from dollar to RMB and Chinese currency. Ma jopiny wabedo kod mor kwa paro ni koro wadhi weyo
this lifestyle of bedo kagima pod wabedo colonized, and wadhi weyo bedo slaves. To akeni Trump kata jatend piny mar America noduogo nyiso Ruto ang'o momiyo shift makendo chako duogo ni koro dola ni obedo embraced, and we maintain the status quo mane wan gadieri kata gigeno ni wadhi wuokie. Koro to gisani America timo gimoro amora monyalo timo mondo o retain being superpower. Emomiyo ineno kata ka US aid no goal mano gipacha aparo ni pod wan mabor, to kaluwore ni kendo Africa waonge kod era kendo waonge ng'ata feel ni oromo ki en owuon, miyo ok wanyal bedo gi United States of Africa. To mano gima ka wanyalo achieve tibro do ka the real independence bro bedo realized. But kaka gisani ok wanyalo wacho ni wan independent. We still depend so much on the white, pod we depend so much on their assistance in so many things. We believe ni gine magi nyalo make major decisions gine magi make over us and so on and so forth. Koro gisani aneno ni pod wan mabor kabisa. To chir mane ker ochako go nyalo dok kuma ne nitie cha gi chir mane ochako go cha tapan wanyalo bedo maber. Kamano tineno ni rem nitiere kanye kata mana iwacho ni bugo nitiere kanye monego bed ni dino. Bugo monego bed ni dino en realizing self confidence. Onego we get to a place ma we confide on our own. Sharon, we have a lot of resources. Talking of Africa, one get a lot of resources my CPA can confirm. Ni if we identify the best modality and how to deal with them, we can be way far admirable even with the likes of United States of America. To corruption negoa bugo maduong ma wan go en corruption. Mano is the greatest bugo ma wan go en corruption. Ka wanyalo kill the giant of corruption, then Africa and therefore Kenya can be at a better place. To kutende kod lek kata mana mar Singapore CPA magomba. Bende ngeni lek makamano bende wabro bedo kwaneno iwacho ni changes lokruok makoni kod kocha e pacho kaya. Hinya nyako tende kod ochumi nikech mar mondo me pin Kenya wachop kaka pin Singapore nikech kata mana Rome iwacho ni noko bedo built noko ger gi odiochieng' achiel. Ang'e lokruok makamago wabro bedo kwa winja. Ken kaka jalonye weche mag ochumi. En ang'o madiwachi mar mondo nikech kata mana higa ne ang'e kata mana ni siasa madagore bende en kaka pin Kenya wabro bedo kwatimo transformation ekin mamoko. To kata kamano, what does it take? En ang'o mukao mar mondo mi wachop kocha? An Singapore support kabisa. Kech nyaka wabed gi kamoro mocho. At least one gi plan mar kama wadwa dhi. Ok wadaga kaka tang wadak. Apane kwa temo the Singapore. Dipo ka wachopo kata mna South Africa. Dipo ka wasude moloyo kama wantie. To moloyo dala kaluo. Sharon ngin kata weekend ninja na antie dala. Yo thurwa pod wathagre kabisa. Kata nderni pod onge. Wang ne kaneno kamba digiri kata ndigiro temo. Bole moko. Nolos moko ndalo ma Raila ne prime minister. Mane wanene kata ndara mar gorofa di chope Kisumu. Kendo sani manjano watimo handshake ni. Te ng'enyne ne wasebet mabor. Wan kwa nyalo kata suda wacho ni kanyalo sudo rarieda ochale Kiambu. To mane Singapore mara. Wabedie. Dogine no kata sani MPs Mount Kenya. Lawa ni fees okchul. Ngato kuni an fees na 100, ngato wacho ni fees na 1000 kiadi. MPs mekwa oling thi. Gite moloso gwenge magi. Tene ni gite momena reduce dhier. To pod wan gi kunde mang'eny ma sitima onge. To nitie gwenge Kenya ka indi ma sitima koro osechopo almost everywhere. Nitie kunde ma pod tap water onge. Yidhi mane yaw, yewnigo bodinore. Aore bende tindo dinore. Onge problem mag desilting. Lel bende to bat gi dinore bende. Wantie gi onge any project mar environmental rejuvenation onge. Security rach kabisa ma egwen kochopo sachiel gi nus to koro kiwuok to nyithindo tinde pamo ji gi beti nyawa in almost all the villages makorwa kocha. Mago gik ma reduce by nus tisechako sudo Singapore. The only thing ma ng'eni nyalo mono wa suda ahinya kanyo nikech President Ruto wacho ni odwa gero nderni madongo
odwa keto projects mag pi, odwa keto mag energy mondo wa increase sitima, to corruption to kuwe ahinya. Koro kanye mabro dino kineno japuonj mara advisor maduong' maluongo ni David Ndii mano ndiko plan ma Kenya Kwanza no dhigo ni okoni gin corruption mibadhi ok gibi medo to be gibi duoke piny gibona we kama ne giyude to ma mibadhi achiel kuom gik ma ng'ama no chako Singapore mano omiyo Singapore wuok ne chal mana kaka wan mosudo dhi kaka gin miluongo ni Lee gima no chako go ne en governance ni mibadhi to kuongo dinorego koro wadwa temo time ka mibadhi ok watime governance ok watime gimoro koro mane gima biro mono wachopo kaka ne Sharon kada wacho mathin kuom wach mar Singapore ni I would say it's very ironical nikech onge kaka ibro promise wani dwa tero wa Singapore and still a great number of Kenyans live within $1 and below in a day. Go to but you see, Sharon, the plan mondo bed articulated, you're supposed to first of all konwani ereka ndara maduong' mawuok ka madhi kia kune dwa konyo jamadhare machulo selling miadek. First of all, we need to capitalize on improving the livelihood of our citizens. Ereka kandara maduong, okay, igero ndara maduong mawuok maybe wuok Mau Summit odhikia kune to finance minister kadwa dhi finance minister mosiepna kadwa wuok Nairobi kadwa dhi Gwasi Thurgi to kalo mbita e ndara mar buru manyaka nene since independence nyaka sani and it's not even 50 kilometers. Otamwagero, you see, we need to be realistic. What in gik moko with a proper plan. Let us begin with the small things. What is the need of Mau Summit ndara wuok Mau Summit ko kune to jo hala bede bro bedo ka to ne yono ko ger to bro bedo ka konyo wa golo mwandu kiguoko kigolo Nyanza kikelo bore Nairobi kaka jo thika bede na to ne ka I don't dispute that. But you see, this thing should go hand in hand. This thing should go with hand in hand. The uplifting mar livelihood mar common mwananchi should be prioritized as compared to taking us to Singapore. I think by the time we embrace the new technology, wabedo gi puonj mar kitiegruok maber mwanyalo makare mwanyalo tero nyaka ne nyithindo matimango be loiter on our villages such as here in town Madare, Kibira, Mukuru kwa Jenga, and so on and so forth. So we make them active, we make them proactive. Wamigi puonj maginyalo nikisani one new technology ma jiloso go pesa without doing literally getting employed. Kwanyalo capitalize on such matters. Ma ngatmane street man kia kunecha nigi pesa ne moro matin monyalo timango. To bende paro ni karam no swago hewi karam na wach mabende kelo. Bi paro ni piny wacho bende temo nikech iwacho ni gapo mantiere, iwacho ni fuko mantiere maduong' ka en ji mathoth maonge koda tije to chenro mopogore opogore mabende piny wacho biro godo neno nyota tielo mar ariyo. Mage plan go. Not a problem, but you see, nyota ni parni kimio ji donge nyota mar mundo mimi omenda nego requirements mabende intiere godo. You're right, but aparo ni wach mar nyota ni and give maber, it's a good idea. And in fact, okonyo livelihood. But king'iyo jatelo ker ma Kenya owuok odhi timo wach mar nyota Nyeri. What was the place? Kumanyocha entie Mount Kenya. To nyota the dream obedo conceived State House kai. To Mukuru kwa Jenga to pok wach mar nyota ni chope. Madare pok wach mar nyota ni chope. But Guinness for counties manoli. Onego bed ni all counties. Eto koro dia showcase. No, what is supposed to do unless it is for political reason. Onego bed ni the representative of the people. Talking of the area MP, talking of the area MCAs should be empowered to also move. Waskume yo gurudumu. It should not be. It's never be an individual agenda. Ni president ema wuok kodeka, or the team kodeka campaign kotingo nyithindo kama the check and so on and so forth. It is a good thing.
But I'm looking at it like it's a political move or something. Donge nyota onego bed kata sani jomukuru nitie kaka onego bed ni apply. Yes, okotame gi ni nyaka Ruto bi. Kata sani nitie kaka onego bed ni kawo form. Kode ka chief, kode ka MP. Magi koro tij jotelo manitie on the ground. Emo nego ng'is ji gicha i access nango. Rachne ni kosebiro to kata mna gweng'wa kucha. Idhi miye mana sangwenya. Mano is the thing. Then itie kata mana chakre sirikand Uhuru. Wantie ka affirmative action fund mag mine ma women rep giran. Mondo yude en mana da same daka chiel ma en bende en a party official. Makoro wach mibadhi cha. En be makiluongo ji e piny Luo Festival Migori be en modhi en be machama ne nyalo yudo ma empowerment jabag kubiro mar sudi giri be en be moyudo. Koro corruption ema kethe, but the idea is perfect. It's good. Koro ngeni Singapore onego be infrastructure madongo ka to nitie. Nikech onego bed ni Africa zane no za yawre manitie yo mawuok Cape Town nyaka Cairo. Eka unyalo trade kech market ma Kenya kato tin. Moro be onego bed ni wuok kendo Somali koni karingo madhi nyaka Cote d'Ivoire, Senegal giri kucha. Minyalo bed ni loche sano onego bed ni gajre ringo Africa ka. Pinje mang'eny pok ogero meke gigo. Koro ndara mawuok Nairobi madhi riwowa gi Malaba, madhi riwowa gi Kampala gi Busia. Mago nonego bed noseger. Mane infrastructure. Sharon adwa penjo CPA Magomba itemo lero ne jopiny ni kupo ni wach mar nyota pok ochopo e gweng'u to weakness ni kod jatendo. Mano goluru jatendu. Good. Nikech moko lenga gi bigi pingo. Kata Madhare koro wagola gola jatelo. Goluru MCA ma Madhare no. Mana kinyalo mana medo Nyamagomba point mabede ni chwalo. Asewacho kamano. Koro gima pok awinjo ka gitimo anything en negiwacho ni IT, AI kami wacho cha. To negiwacho ni skills development nitie iye kanyo. Koro part no poka anena ahinya. To aneno ka credit availability gi funds minya timgo business ni ema gidhiro kech mato yot. Neno na pesa midhi golo. Nikech 2026 ni mane bende mane oganda ng'iya ni to koro unemployment kinde ka kinde bende bulo mabende osebede ka igoyo bro bedo ka chal nade to e chenro mabende piny owacho ero osechako mar neno kaka ginyalo empower rowere. Nikech rowere bende miwacho ni kwan mathoth ema gin ema gin unemployed. To kata kamano kwa ng'iyo higa mar 2026 piny Kenya ka wantiere koda johende ni matito tin nyakoro mgajwang mabende gidhongere dendo kaka micro aluke nani MSMEs. Te MSMEs ge Andrew Swaga ngeni koro mane department ni ahinya kintiere bure Nairobi ka in benda kini intiere gi ohala bure Nairobi samore nyalo mana yango nikech en geno marano kinyal bedo jagoro mar Nairobi business community kionge kod ohala mabende itimo. Akene ununene nade e higa ne mar 2026 geno marwe nango ahinya nyaka lure kod achiedh nade mabende osebedo kuyudo kata mne higni bura mosebedo kokadho. Okay, Sharon, challenge wa maduong ma wanyalo gombo mondo bed implemented. Karasani aneno ka the president of MSME Alliance of Kenya oro na ujumbe mathin mondo atwake wach mar there is no proper working environment mar business. And there is lack. Mano koro wawuoyo kuom Kenya mangima. Lack of business environment. These are things that we would like government to look into. One issue of limited access to finance. One complex regulation and corruption. Complex regulation and ka kumakoro maybe kata mzigo import osegike port. To the process mana mondo mikore ka mziki mingio gi pesi mondo bede lweti mo bed mari. Those are what we call complex regulations, CDT and counter kanyo. For example, one gigi milongo ni certificate of conformity. Certificate COC mondo yud, for example, kigolo mwandu ni China. Kigolo mwandu ni China mondo yud COC oningo beni that item was verified and confirmed and it is good for the Kenyan market. It is original, or if it's not, obedo disqualified because I'm not use that certificate of conformity. Tiproido ni ingi certificate of conformity, igolo mzigo, container ni mangema, ikao kata loan, kata million apar, kata million beach, kata uchel, whatever amount it is. Kamwandugi Mombasa, the port, the all goods bedo declared fake.
You understand? Koro mane miyudo ka wan gi poor regulation mar authorities matiyo kata regulations mag guard importation mar goods. Nikech ng'ata inano, either iyudo ni koro nyako they compromise mo comply gi a very huge asoya. Mondo mano ne chao timango obie market. Of which asano be maybe kose chiwo kendo koro ka mwandu wango sekete dukane kendo koro wan gi iluongo nango anti-counterfeit authorities. Be kendo chako biro timango chako nyisi ni mwandu ni ma kendo timango kendo chako chiwo asaya mondo dhi mbele gi uso gini. And if at all dhi mbele gi uso gini tadiere en gima fake. Ibro do ni kendo koro ngat jang'ieo mane the end consumer ng'ieo item mok nyal konye. You understand? Koro by the end of the day, it's a waste of money, it's a waste of resources. To one word timango, why empower other foreign countries? We are crying to the government. Mondo this thing obed unified. Ma wangi a representative of the Kenya Bureau of Standard working in all sources where we import our products, whether it is Germany, China, Singapore, or wherever. So that when you get the COC, it is a certified Okay, COC is a certificate of conformity that you only attain after your items have been confirmed. Nigini is good for the market where it's being taken. Yes. Gimolos no. Gimolos no. Olose kalore gi chik. Olose kalore gi chik. Mar piny modhi iye. Kendo inyalo ti kode gi joma ni e piny no. Yes, and then also one issue mar skilled labor. You don't need, we have less skilled people. People do not know how to handle the new technology. There is poor when it comes to embracing the new technology. Wangi rem maduong kabisa. Mawa kwa ni mondo serikal okonjogewa mondo giti monegi kagiti monegi tiegruok otim. This is the best way mwanyalo empower go our country people, such as vijende wa mane mtamine wa madwati mohala gik machalo kamago. Nikech yudo ka countries mamoko gibiro kasto we learn from them. They do things like Alibaba. Alibaba is not locally generated. This is something that is generated somewhere else in another country. Koro mano mwata moni mondo wa embrace, mondo you see we conceive it, waketo bed marwa and so on and so forth. Why can't government come with a platform or rather a way maginyalo puonjo gochoge wa timo gik moko e yo makinya sani mondo wa yud go extra income. Ainya nyamano nyalo mar loso mwandu iwacho ni manufacturing goods bende e pacho kae mar mondo mikoro ogula chidnade mopogore mago mag clearance kowuok e port makadwadh nam chumbi e kin mamoko. Asa mana ote mapiyo kapok ka oyuyo matin nitiere Bernardo Wigo iwacho ni magi gin penjo mabende penjo nyakor mgajuan kaluore koda gino maru mano mar ochumi mano mar higani to thoth ote mabende neno ote bura muoro ka en gino maru ni ochumi biro bedo ka dok chien to bende gini mar mondo mi ochumi dog chien en ang'o gini mabende dwarore. Aparo ni CPM Agomba kwa duogo kwa yweyo to mar mondo mi nyisgi mar mondo mi ng'ato wacho ni ochumi timo maber kata ochumi timo marach ang'o mosebedo kada mna katimore weche mag GDP ka ikin mamoko. Aparo ni lose he okang' mano mar ariyo. Wuod Nyasaye gini wacho ni onge gi geno ni ochumi biro bedo katimo maber mane higane. Aya jendeke hin bende aneno pachi Totu aneno pachu kotendre koda gombo maru kata kamano ang'eni jalony CPA Magomba biro bedo ka leronu mar mondo mi ng'ato wacho ni ochumi obede maber. Iwacho ni neno ka government biro timo a lot compared to last year mano Trimas Odhiambo. Akaw yo matin dakika 31 tok sang'wen pod en paro mopogore mabende wasomo koni kod kocha. Moko kuom bende aneno ka oro ote kotendre kod ikruok ne yiero maduong' mabende uneno ka gima nyalo kelo rochruok mano mar uchumi. Kik dhi mabor, akaw yo matin. My dog
G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Some people think love needs to be extravagant, planned to perfection, on display. But sometimes, love is simply choosing to experience the world together. It's discovering new colors side by side, walking hand in hand where the ocean glows, sharing quiet smiles in moments that don't need words. In Mauritius, explore together. From the vibrant beauty of the Valley of Colors to the crystal shores of Ilocef, experiences designed to be felt, not trashed. Enjoy 4 unforgettable nights in Mauritius from just $3,550 per couple. Because love isn't about where you go, it's about who you share the journey with. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Machigni nyakoromonga jwange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix mokwe. Ekaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoromonga jwange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakora magojong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio. Kod An PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek katichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo kachopo tichang'we nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan. Kadik mag chak wan gi varieties mang'eny. Wan gi Trockenberg, wan gi Alpine, wan gi Sanen, wan gi Nubian, wan gi Nigerian Dwarf. Koro wan sani apidho Sanen. Koro Sanen ema nigi chak mang'eny. Refisha ushinde. 500K can hit your MMF anytime. 1-bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Nyakorongo juango machiegni meno kang mogik wadongi matine dakika 20 sa bende ringo mapiyo nyakorongo juango machiegni okang mar ariyo dhi nyime koda twaka neno kanyo chieng' rieko jako kise wote mathoth mabendi yoro na kanyo ni mar mondo mi amos ni magomba wote ochopo kayawa mana line mana mar SMS wote mago benda neno kata mana maga jamadare benda neno ka note mago nyakorongo juango an proso go benda note mage to kata kamano ingeni chenro mar mondo mi dhi nyime wote akober kwa somalanda dong ber kwa somo ote mioro mar mus aya kore okang mar ariyo mar mondo monge kapono no chumi timo maber kata timo marach gin prospects kata mana okenge mage mabende eng'eyo aparo ni CPA magomba en thuolo manago bene kao igola nena odok
e itwa mar mondo wawinje yo makare. Kapo nono nacho no chumi ni, timo marach to timo maber, en ang'o ma lokore. Koro ng'eni mipimogo ochumi kaka dhi, iluongo ni GDP, Gross Domestic Product. En bech gik moko te ma ji molosi kata mousi e economy no e higa achiel. Iluongo ni GDP. Inyalo poge mondo compare GDP mar piny moro compare gi machielo. Inyalo poge gi ji modak e piny no. Koro bet gi GDP per capita. Koro kaka Kenya ka, we produce around $2,000 last year. Tende ni siling gik ma kousi to nyalo bet siling 260,000. 260,000. Koro kapo ni in gik miloso kata puodho mipuro te gi dhok manyocha ni imedo kidhi riwo to ok chop mano ting'e ni bet pod iduoko wachien. To mopogore gi mano, ka isegine mano tichak ing'iyo to be odongre GDP no e higa ka higa odongre ma wasebet kwadongre about 5%. Ndalo Kibaki cha ne tasimo kapane wachopo 7%. To ji wigi wil ga ni kane Anyang' Nyong'o, Professor Anyang' Nyong'o ne minister mar planning, mar economic planning, to no oloko formula matin. Noyudo ka joka ne ok ne wasebet kwa kwane kaka onego kwane. Koro Anyang' Nyong'o no ogine nogolo gine moko iye, mbui moko iye ma koro gine maber. Koro mano be nomedo chwale malo to ji wigi wil koro giparo ni mar Kibaki ne koro lich ahinya moloyo ndalo moko. Koro eto se dongo nang'o to nego be nodongo moloyo kaka population medre. Kenya ka population wa medre about 3%. Koro ka economy aber kwa dhi 6-10 kucha. Nono to nyithindo monyuol ka ochako dhi medru mana 5%, to nyithindo be umedo 5%, tende ni onge gimutimo kanyo. To nitie kaka bech gik moko medre miluongo ni inflation. Bech gik moko chalo nadi. Koro mano be ipimo. Lakini tie economists mosewacho ni GDP ni onyalo medre kata ka ji te ok winje to pod omedre ameda. Kaka kapo ni iloso SGR, mani ng'eni medo gik mobedo produced e gine no. Simiti giro medi, GDP medre ameda, to samoro kata SGR pok ochako tiyo. Koro mi ok en measurement maber ahinya. Koro jomoko tinde timo gimiluongo ni gross national happiness. Ipenjo ni to kaka imor, kaka ineno e ngimani. Koro ichako idok. Koro king'iyo mipimo ma classical economics, tiyudo ka economy wa ok rach ahinya. Dollar about 130, foreign reserves, tiende ni pesa ma wantiego marito oswago gere import go gik moko. Nentie seche moko ma nyaka i-apply tirito bank pod onge dola. Sani wantiego madhi mana dweche 6. Kata kok watimo gimoro nitie dweche 6 ma wanyalo import go. Koro mano wasegero maber. Economy GDP ojabe dongo 5%, bei bende wa control. Interest, inyalo yudo credit, interest, Ruto gi Mbadi oduoko piny. Kika ohala, to gimichulo go e wiye nyinyo. Machemno ni nyinyo. Profit michulo go e wiye ka ng'ama iholo cha odok piny. Koro in paper gigi beyo. Lakini nitie pimo moko. Mokwongo en ni to bende ji yude te. Kech sache moko ji 10 billionaires, 50 billionaires ema yude. To 50 million others ok yude. Koro mano be nitie mesha moro ma kaka gine ma kata Kenya orach kabisa. Jomomeo ng'eny, jomomeo tin kabisa, jomodhier ng'eny. Pinje moko kaka Ghana iyudo ka jomomeo ok ng'eny ahinya to jomodhier bende tin. Ma koro Kenya ka wan middle income kose ndani. Sani wasesope middle income lakini jomodhier to ng'eny, joma terwa middle income gi joma tin momeo. Koro mano problem ma nyaka bed address. Regional bende, koni gi kocha, koni nolo kocha, chalo nadi. To mago duto te, to nitie bende dhano kaka file e pocket ni. Bende iwinje pesa nitie. Mano to kata kedhi e chiro, be ji ng'iepo. Koro yudo ka piny ochiek, to ji uso gik moko, in gi cham moro michamo gi moko mius matin. Koro apani kaka inyalo lose, kaka inyalo sudo, an kaka nene,
mondo economy 2026 ka nyalo advise president wach mar school fees to gi wach mar tuo konyalo lose mago ma tuoche moko machalo kaka cancer tuoche madongo ma chronic midwaro yath ma pile pile in ng'ato ni dala ulupa tidware gi yath mar 10,000 dwe ka dwe mago ka pinje molony to sirikal koro kao ai gik machalo kaka somo sirikal kao ng'enyne ming'eni kata sani jo day school jongiro ka MPs moko oseyudo ni nyalo go kwano ma bende ji chulo kata mana 500 kwano no nego go e Kenya mangima mondo school fees cost oduoge chien to dog chien ma kada ni ng'eni sani kada JSS kadhi pod nyaka ng'e wuoche ke 2,000 pod idware gi uniform manyien mama moro nyacha wuoyo go thura kucho chulo fees te to nyathi pod oriembi ni dwaro track suit to chieng' nyathi ne kodonjo chieng' no kada games up ko chaki koro jopuonj be seche moko dwa diyo ahinya but magi ka sirikal nyalo duoge health and education ae to giket food inputs fertilizer gi kaka ji nyalo puro taneno ka gin gik moko mayot mar duoko gigo chien ai skills youth moko maka Koswago wacho ka alternative ways ma nyithindo nyalo puonjore go skills manyien machalo kaka IT magi play go internationally. Mana kamano to bende kilo soko tende kod yuto iwacho ni achiel kuom yuto ma bende piny Kenya iwacho ni watenre ahinya en yuto mawuok kuom puothe to bende higani Nyakorongo Jwang noseland nwa kanyo gi jogo ma bende koro chal mar kor lwasi ne giwacho ni oro wageno yudo oro e higani ahinya e dweche mokwongo mano mar higani ikruok bende intiere godo makare Nyakorongo Jwang mane penjo maduong' kapok amiyi thuolo Andrew Oswago asoma ne na ote mano mar Shemotho iwacho ni Sharon ilwotwak kenda mus ni welo mantiere studio ote makamano ntiere yamo wacho na mos ni wele studio gi pachi ineno ka budget mano mar Kenya ni malo onego waduok misigo piny imedo ni kelo counties omedo misigo mathoth ne jachulo osuru counties moko onego ogol jotend migepe odwok piny wacho ni jolup jotend migepe bende onego odwok namba gi piny mar ariyo wacho ni wach mibadhi pod ogoyo tachi pachoka mibadhi ok onego sirikal ogogi wang'e achiel lipod auditor general waneno pile en okang' mane ma obila kod migawo mochung' ne weche mag mibadhi osekawo wacho ni kedo koda mibadhi pachoka dwaro joint effort nyaka sirikal ber gik ma ochuno e ngima dhano wacho ni machalo thieth somo kod nengo ngima kama oting'o bech chiemo kore gi basics kore ka wadonjre e loso yore magwa koro wacho ni weche mochuno kimedo iwacho ni mogik Sharon nyaka walomb investors mago joket mwandu mondo giket mwandu e piny Kenya nyaka wakaw wacharita e yo motegno yaw borders magwa miyo wabedo kamarach e yor arita aya mano ote moro kanyo gi obila Shemotho Nyakorongo Jwang ang'eni sa bende dhi kar lawre kodwa Oswago samoro minyalo medo kapo nono ni siro ote mano mar obila giminyalo medo kolawre gi twak asiro ote mar obila but gimanyalo medo gi twak e wi twakwa mar GDP and the government should understand the Kenyan MSME produces up to 40% of the GDP. Mano is true. The MSME mar Kenya will constitute up to 90% of businesses. And therefore we produces up to 40% of the GDP. Theodoni, we face a lot of financial constraints. And other issues more face kaka MSME due to gima jagoro kata CPA magomba wacho ni sani duoko kata nyinyo miduoko go gowi mangato kao katimo go ohala ni piny. We have complex when it comes to duoko gowi. Iyudo ni nyocha gi puodho ni sani koponi sebedo ni inga kata blacklisted kata iwacho ni kumiterega ji luongo nade CRB nino seteriga CRB then duoko ni percentage mari dhi malo maingo ng'at mapok no dhiang'o no CRB. Government should understand ni the life of business is not always smooth. Seche moko en malo, seche moko en piny. You need to understand maybe the life history kata business history mar ng'ato kapok determine can odhi CRB maybe once or not.
mana pani some of the complex ma wa face sani to adieri kami duoko mar jo MSME nikech ana represent MSME kad mi duoko mar jo MSME pod duoko gowi mar kata nyinyo mikete wi gowi ma ng'ato kawo ni malo kabisa and this is something that is affecting the MSME and koponi MSME nyalo bedo empowered to our GDP can be to where we want it to be. Empowerment kaka mane mana kwa tieko. Empowerment ma wanyalo yudo asewacho kendo nyalo nuoyo en ni wawe gigol no limitation when it comes to access to finances. Wabed empowered in terms of finances. Gik machalo kaka nyota gi moko bo wabede gi migao moro mabe ochung ne jo ohala moko to kopogore gi dhi e bank ni wadhi kawo pesa e bengi ma wakalo a lot of process and the bureaucracy that we undergo kwa dhi e bengi wanyalo bede gi sirikal no winjo kokel ka nitie nyaka ministry mar MSME ok gikonywa wa face gik machalo kaka unfair participation in things to do with tenders. Dong ma ikinde makoro nego benu bagoro mogi oparanya mano jatend migao. Wanyalo gombo bagoro mogi oparanya but now kata kapok watimo mano Sharon adier mantie erni there is unfair practices when it comes to tender. Yudo ka idhi kao tender idwaro kuomi omuom mathoth ma iluongo ni ichwe yor mar mibadhi iluongo ni mit bilie koro mit bilie ni ikwayi mit bilie mang'eny ma samoro ok inyal kigo kwan mar mit bilie mikwayi gi ohala midhi lose e tenda ni tigo mana be digo piny seche moko bin mana gi pesa minyalo timogo tenda ni to ng'acha to dwaro mit bilie upfront koro magi gin gik mosemiyo ohala jo MSME suffer a lot of ginyal. There is no fair competition when it comes to tendering. Jero kama na hinya hagino ni mane ni wachni mogik donge aya gi wachni mogik CPM agomba apan mokwongo pane shem othoyo yude kabisa ng'eny gik ma inyalo tim lakini gik machalo kaka big infrastructure kelo sitima kelo ndara moko madongo gi ok onego riti ni gin gik monego bed gin even more basic than ng'eyo bei mar chiemo nikech kata mondo fertilizer nagono chopi pod ndara dwarore pod pi nyalo dwarore pod stima nyalo dwarore mondo ipur koro basic infrastructure investment go kik wachungi an agomna thuolo ne opportunity mar mondo washare sirikandwa ni osetemo kendo moloyo an gi chir kendo gi sunga ni jathurwa nodonjo e kom kanyo mane ji paro ni jaluok nyalo to oseng'iso ni nitie gik maber manyalo wuok to kik wiwa wil ni bende eka gidonjo kata mana budget pok mane giloso mana chieng' koro kawang' ni wadhi e second circle koro apani podi gik mabeyo nyalo timre to wan gi joma wanya kata wuoyogo mwakonegi ni bwana mae gima jo MSME wacho chon cha wan wakia kaka wanyalo yudo kata mana Professor Njoroge girigo koro miyo gimoro kantie dalau make uru motegno kik waludh jowegi ahinya wakonygi mana gi rieko mar mondo gitago uchumi mondo kony jothurwa 2026. Jero kama na hinya manyiso ni koro geno nitiere no uchumi aneno ka geno nitie ni uchumi pod bro bedo steady to wanyalo puonjogi wanyalo gini puonjre kaka pod wanyalo medo golo kuonde madiyo jopiny. Ero kama na hinya kuom paro makamano CPA George Magomba kanyakla koda Andrew Swago Jagoro nyakoronga jwang' mago jo ohala mantiere buore Nairobi. Ero kamano kuom biro twak okinyi makawuono gi paro mopogore maleo mabende unyiso nyikwara mga jwang'. Nyakoronga jwang' odong' mana dakika 10 kapok oromo saa 5 mar onyango ting'eni chenro rumoga kinde makamagi ero kona nyako bedo kodwa elojo wecho mabende nwantiere godo kanyakoronga jwang' mano moriwo Cleophas gi Joyce ibed kod odiochieng' makare kinyuono odiochieng' warad kanyo saa 12 mano mar kogwene nyinga Sharon Ong'auri Turmasane.
Unajionanga hapa hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu Sema shida yako kitambo ni mbaya. View Sasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Ubeba maji mtaani. Gonga na mtungi. Wewe ni mtaini lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jira's fortune. Actually, call love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only